Ngini weche machenro mag thieth gibro ageno ni gibro mi report mondo kore wach ni mai. Kendo gimi report kapok adonje sirikal. Wano paro ni dhi mi report no kata kapok ichako ng'wech nikech manifesto nyaka ikete ni idhi timo achiel ariyo. Yeah, manifesto mara en work in progress already. Okay. Gidhi mi report machiegni another 2-3 months asebedo gi report ego. Mondo mi wang'e ni chenro mari en ang'o mar thieth. No. Ang'o midhi timo e thieth ka iwacho ni achiel ariyo adek. Gima ng'eyo ni thieth nyaka wabed gi free health. Okay. Yeah, osiptande mag sirikal te. Koro donjo ni finance pesa ne da wuok ka. Yeah, mago now are the details. Monego watim ang'o? Monego wawako. To wadino kuo. Yeah? To kendo wadino wastage e sirikal wabiro bet gi pesa ma. Okay. Mano weche mag thieth, weche mag puonj be wacho ni nitie joma ng'iyo. Yes. Weche mag korka somo koni ng'ane ne Trevor. Kibaki mana nyocha ni 2002. Donge Kibaki ne nigi free primary education. Kibaki nogolo pesa gani? To wan ana wuon mabet kane kana athin kane primary na wuok dalawa ta wuotho gi tienda adhi hospital bondo maonge parent moro motera ithiedha to kenda wuok ang'o adok dala mano ne free what free health services pesa ne wuok kanye mano nyiso ni gimo nego wapenjre ni to where did we go wrong pesa mane nitie sirikande machon ka ne gidhi kanye momiyo sani wa struggle wawacho ni ok wanyalo bedo gi free education to ok wanyalo bedo gi free health weche gimoro marach motimre kore ka weche mag tich mar ojende dhi timo nang'o nikech mano e gima be yawuoyi tich onge digital gi creative economy mana achiel to gi sports digital gi creative economy kaka wan gi kijende mang'eny mariek ma kwa puonjo gi digital skills makoko gin gi digital skills to tije tinde nie kompyuta kama ng'eny watudo gi kembe manyalo ndiko gi gitiyo kata bed mane gin e ot to gitiyo to gichamo pesa kendo ichulo gi in dollars kata foreign currencies mana achiel. Mar ariyo en sports ka wan gi potential kabisa kendo sports I'm very passionate about sport kendo asebedo ka konyo teams ma Kenya ka obed mag football ing'eyo sani asebedo ka konyo Gor Mahia an patron mag Gor Mahia asekonyo bet ka konyo AFC Leopards asebedo ka konyo Nzoia Sugar asebedo ka konyo Shabana Kakamega Homeboys Vihiga United kata Mulembe United en space mane a lot of enthusiasm nikech an a soccer fan kendo ng'eyo gima onego watim mondo wakony joma nigi talent mag adhula onego wa establish talent centers identification centers mondo wa identify talents e kijende kata joma nyiri kapod githindo these talent development centers nyaka gichakre gi piny kucha ok inyal gero talent gi malo ka ichako gano gi grassroots kidok chien 1980s Harambee Stars ne nigi a very strong team mane winga Eastern Central Africa Club Championship year in year out to mano timre mana nikech ne nitie Olympic Youth Development Centers manotel gi jaman moro ni Bernard's Goal iyudo ka moko ne ni Nakuru moko ne ni Kisii jok mane ni Harambee Stars at that point in time ne gin products of those youth Olympic centers mano nyisi ni wan gi potential Kenya ka so long as ni wan gi an enabling policy framework to kendo wan gi dhano who believe in good governance ma ok ni sports en kami kwale pesa sports kawuono en big business and wasenene kata mana jotuko ma Kenya kaka Dennis Oliech gi dongo wuok kama odhi gocho France Mariga McDonald Mariga wasani vice chairman president Mark FKF dongo dhi gocho nyaka Italy Wanyama Victor dongo gocho nyaka kanye ugocho nyaka England okochuno kawuono e Kenya makawuono kata piny makawuono ni nyaka ng'ato som chakre primary nyaka university kaka ne wasomo cha nie ko yud tich kama ng'ato nie gi talent no emonego wa support mondo excel ye wan gi nyiri manyalo go netball wan gi athletes Rift Valley kaka wadwa set up high altitude training centers ni athletes kata mana adek area machalo kaka Iten kata Marakwet Elgeyo Marakwet geni wanyalo exploit the full potential mar these athletes wan gi talent e basketball wan gi talent e rugby wan gi talent e ng'owa e hockey problem wasebedo godo and bad leadership and bad governance in sports so mano is another space mwanyalo konyo joma thindo koka tuke ping'iyo kaka sirikal